machiegni Nyakaramogi. Ruoth Mauru Baragana location e sub-county ma Suna West kaachiel kod jodong gweng' ojiwo apedha ne jogo moseyudore ni tongo na e moko kuom bunge ma alworano. Apedha ni itimo e bunge moyuoro kata mayudore e gwenge mag Irango kaachiel kod mano ma Kamarienga. Ruoth ma Suna Oruba location Charles Ouma noyango n'odiechieng' manyoro nyegi mako rawera moro ma wuoyi ma jahigni 29 gi mano ma nyako ma jahigni 20 e bungu ma Kamarienga. Ouma wacho ni gisechiwo siem mager, kata kamano pod oganda mathoth pod dhi e bungego eko mar to ngona. Owacho ni tim ma kamano kelo wich kuot ne oganda modak e alwora mag bungego. Bungu ma wantiere ni en kama osebedo ka theko, kendo iyudo ni mon gi chuo gi nyiri matindo biro to pondo iye ka eri. Kendo en kama osekelo nying marach ni location mara ni ma ok osebedo maber. Omiyo kawuono nakawo twak kar sechegi mondo achak aduoga ne i bungu ka mondo confirm ni gima timore kani pod otimore. To kwa gik to iyudo ka wuoyi moro gi nyathi gi nyako moro bende gin jomotegno kane gipedho sukni gi piny leso kanyo, kendo giyweyo ka ginindo piny bathe kanyo. Ka ginenowa giwuok gi ng'wech, omiyo nodhi bitijna ni kare gima wasebedo kwa wuoye ni jok moko pod ok dwar winjo. Gimomiyo gibiro ka pok detect nikech aparo ni garama ma gineno dhi malo ka gibiro free, to guest bende aparo ni guest en mana sani 200 iseyudo guest moro kanyo ma chal gi bungu makani. Koro gima mono gidhi kuondego akia. Waringo ka every now and then, to gik ma jogo timogo, gitimo gik maricho, kendo gikelo wich kuot sana. Moko nyaka yo Kakrao, kuonde gi magineno gibere. Koro chal ni gikwepo weche mag dhi chulo pesa moko mag kuonde mibute. Koro giyudo kaka ema timore maber. Nikech kaka ng'ano wabiro yudo kaendi, wayudo ka giringo ma giwe nyaka chips gi soda. Koro manyiso ni kuonde gihepo gibiro kaendi. Gine jok ma oko, moko binte ma within kaendi. Gweng' ma Kakrao miwacho ne en gweng' gi producer marwa